kama bendo gando osebedo ka penjo ni men riwruok mane to kata kamano Martha Karua kanyakla kod Jeremiah Kioni to wacho ni gin pod gintiere e riwruok mano mar Azimio la Umoja. Dwaro ni riwruok koro ntiere e Chochni ka. Sharon, Chochni onge kendo gandawa nyaka ng'e maler ni Chochni pok obet e Azimio. Gima timore en ni nitiere duonde mosewuok loka machielo kocha ka accuse Honorable Martha Karua gi Kioni kod oganda mowuok Mount Kenya manie Azimio ni ne ok gi-deliver ombulu moromo gi paro mane ji nigodo ni mondo onengo karombo ombulu mane ji gombo ni mondo Azimio gombo ni mondo yudie Mount Kenya kata mane giwacho ndalo campaign ni gibro yudo e Mount Kenya. So koluwo mano chuno ni Honorable Martha Karua gi Jeremiah Kioni nyaka consolidate jotelo mamoko mawuok Mount Kenya mondo giriwre gi prove ni Mount Kenya pod nigi sanja maduong' kabisa mar jopiny ma support Azimio kaka coalition. Omiyo ka gidhi kamano to ok nyis ni gipogore giwuok e Azimio. Gidhi kamano mondo ginyis ni kata kwa bire mesa wan bende wan oganda moa Mount Kenya ok wan minority e mesa nikech wan gi supporters mang'eny mowuok Mount Kenya ma support Azimio. Kora paro ni route magikawono according to me ok en route marach, en route maber nikech ng'ato ka ng'ato nengo consolidate base ne mondo obed sure ni base ne nie Azimio kendo tegno ka girito yiero mabiro. Nikech penjo mabende osebedo kata mana kaminjo ni dibed ni riwruok makamano mano mar chwalo dwaro mar oganda mag Mount Kenya en kaluwore kod lalruok